Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gite, mano kaka yudo dhako makamano te. Chore ogende nyithinde goyone erokamano, miye urupa moromo gi gik motimo. Dhako malong'o ber moloyo kite manengo gite, mano kaka yudo dhako makamano te. Chore ogende nyithinde goyone erokamano, miye urupa moromo gi gik motimo. Lando tera gamuna nedalau hasei korama, hane dalau tutasei korayura. Jaberi tera gamuna nedalau hasei korama, hane dalau hasei korama mau. Fredi Makonyamo Hasebedo karitiga mama, hasebedo karitiga mama. Pamelo Buya Erasebedo kalemo garutumi wangin manenalo terine mama. Tota sebedo kalemo garutumi wangin manenalo ni terine dala. Wapi Katerina Luma Erasebedo kalemo garutumi wangin manenalo ni terine dala. Dr. Eska Oluoch Timomos mama no wewa mokongo gino podra mama hene madorwa kidala. Mama Wakili Tatimomos mama no wewa mokongo gino podra mama hene madorwa kidala. Wapi Almasi Nyadadi Nyanyakacha Porpiny no koketho era wa mama Kidi Manigine Wichi usiepe no koketho era watoto, wiche jonyiego no koketho era wa mama, ikoso pesa no koketho era wa mama, ibor piny no koketho era wa baby, wiche usiepe no koketho era wa mama. Solomon Atito Wiche jonyiego no koketho era wa Kafaya yotera gamona nedalahu hasei kurama. Wapi Felo Wenyabor Hane dalahu tota sei kurayura. Wapi Yati alegongi mana mama Rembo yati alegongi mana mama Imi chopo lekna naleko kapodatin ichinga dagi moera taerengi mana. Imi chopo lekna naleko kapodatin ichinga dagi moera taerengi mana. Oh, nyamse aworo sana ayeye kimane take me woro itiwo chunyi nyaka wachopo singoa tinene jarowa mokone paro ni watemo watimo kinda nyaka wachopo giko. Nyamse aworo sana ayeye kimane take me Wonwa kendo Nyasachwa man malo wamor nikech wan e bung'ono ni nyaka thuoloni serito nyithindi koa mabor kocha mobiro ka. Wamor nikech yie ikelo kodgi kanyakla kendo wadwa poro wach kaka nyithindi. Eduong' kapok wachako migawo moro amora ka, yie mondo Lord tibed e dierwa kendo wach ka wach mabiro kalo ka, yie mondo in mibed jatelo. Ka dipo ni wach moro marach dibed e dierwa ka, yie mondo igol oko to nyingi mondo yud duong' kod pak. Eduong' koro wachako, Lord tibed e dierwa nyaka watieki e nying Ruoth Yesu. Amen. Ne Nyasaye mokelo wendwa e dala ma Kanyamwa Kayambo Ndewa. Ndadoko ne Nyasaye erokamano kuom rwakou kendo wuotho kodu kuom wae modonjoka. Ok abi wacho mang'eny nikech
nitie time mabiro wuoyo. Agone Diana erokamano gi mama gi nikech Diana mokelo welo ka. En morna saidi kawuono apani tarik 27. Akwane Nyasaye nikech joma ni ka ng'eny gi ja Adventist. Function ni Nyasaye ong'wonwa nikech ne ok onego time kawuono. To nikech kaka ipango waseyie richowa ne wasekoso kawuono nyaka kiny nikech kiny ben Sunday. Ayie mondo itelnwa odhi maber nyaka kiny otieke owuothi modok umwae. An amor kodu kendo arwako uta e dalane te. Well, I hope probably there some don't understand the language I've spoken. I thank God for allowing me to come to this a small village in the Wakayambo, Kanyamwandewa. Welcome you all. And I beg for forgiveness because it is a Saturday and most of them are a Sabbath day on Seventh Adventist. I know we have done so bad, but then we are asking for forgiveness because it is a continuum up to tomorrow. And God said, if you can forgive, because we know we have done the sin, I know He has heard us. Thank you so well, and welcome you, all of you. Thank you. Unyolo maneno mos chaberi nyiri nyathigi koli Naputa makwe na chunya kata bobola Tira teno chaber bende mamu Ngia jamani radio superstar Atieng tuvi chaber mondi sore tuneno mos Karo wako tri I'm Raimi Amor, cousin to Diana. Amen. Hello everyone. Hello. Marion Shamila. Cousin to Diana, but I call her my sister. Amen. Yeah. Good. My name is Tristan Whitney, cousin to Diana. Sechete. Cyber in one of it. Nyingelone Harris Otieno and last born Diana. Amen. Gisani that's all. Amen. Very bad. Very Ndio kabisa. Daraka. Amen. Erokamano. Good. Amosu ni cyber. Good. Yesu wingi doluana kwa kele kizungu mojite wingi. By name I'm Davis Odhiambo. So I'm the eldest brother of Diana at a City School. To our guests, you are welcome. Amorgi Wachimoroma, one of my favorite philosophers, Leoni Socrates Awach. The tiger does not shout about its tigritude. But when you see the carcass of an antelope, you know that some tigritude has emanated. What my brother-in-law has done here. Good evening, everyone. I'm lost of words. This guy has done me, I don't know. Look at Frank also. I'm the immediate follower of Diana's mom. Then received greetings from my mom. Diana, my mom is more than a mom to her than her mom. Okamano, that's how we do. Yes. I don't represent the time. Most of you know Dakane Kumor. Kumor of Wanakama. This is a very happy occasion. We need to be happy, all of us.
I want to thank everyone who have arrived. My name is Florence Otieno, Florence Onyango. And Jawad Eric also. Eric is the firstborn. Marod Gaming Diana. Waroko Ute. And on behalf of the family of Eric and the family of Jokoso, karibuni sana. Kinone nwaka kwa ngenyomi ya, don't worry. Karibuni sana. Amen. Takes time to be like this and gather. When we gather for a purpose. And that purpose is what we are yet to hear. My name is Otoy Steve. And would work with a payo, but what I come on down. Diana is a very good friend since she has studied at my back, but I've been a very good colleague since we minister together, and again in studies we've been upgrowing together. So when such event came, I had to be here. I'm so grateful and feel welcome. Hi. Hi. Christine Otieno, Diana's friend. Amen. Anya Karachuoni. Oh. Amen. Good evening, everyone. Yes, to me, I'm Kevin Ojuan, Jawagwe Kubiero, Karachuonyo, but from now, Wadak Lambwe. Diana is my classmate since we start the journey of education at Nyakayemba Primary. Then we proceed to Ambassador, near I went to Kamato Secondary. It's like that. Neighborhood Kasipul, you have a good one in the society. Hata kama wameweka koma hapo, up to this moment, you have someone to represent in the society and the entire world nation. Amen. I'm still single. Such Kaunti yuto. Iseme na single moro. Wangri yuto. Kimomadano kelogo friends kitoko fanya nini usomo kode to poki yudo. Koro ka kinene anguka nayo. Lugha ya Gen Z. Karibu sister yangu. Good evening. I'm Immaculate Anyango, Diana's friend. Immaculate Anyango and Nyatsuba. Hi everyone. Hi. I'm Sheila Chieng. Diana is my friend and I'm from Kasipul. Thank you. Praise God. Nyinga Linet Owino. Anya Simbuko Kise Modak Ndewa. Diana has been a friend of mine since high school. We were in the same stream, same class. Koro, I am here to help see her off and be with her. Otherwise, you're welcome. Amen. Diana Mondo. Erokamano. Good. Thank you so much. Jodongo thuolo ni maru. Kamano. Mago jodongo. Some of them are here. Let me say hallelujah. Let me introduce. We are 2 in number. May you say your name? Hallelujah. Amen. Omor kodwa inya. Kendo wabire nyasi ni gi chunywa duto. Wakelo Nyasaye ka mondo bed jaka koro weche duto. Amen. An nyinga Tabitha Achieng' Ochieng', nyar Karachuonyo ka Nyaluo. Miyo abiro kaka jakristo na ma en min Diana maune dala nene. Wabiro ka mondo wachokre kodu kanyakla kendo wami Nyasaye duong' nyaka nyasi ni rum odiechieng' makiny. En nying Yesu. Haleluya tena. Kwa majina naitwa Samuel Odera. Mimi ni family friend
This is my family friend and one of our church. Tunashiriki nao pamoja. Now this home is our closest friend. We do all things together. We move in every steps when we are in one. So may I say welcome to our friends from Kasipol. Feel most welcome and let us be together in everything till we finish this occasion. Thank you. Catholic Church, they are also here with us. Gintiere kaiki, as the Nuka Gintie, Inda Gombo, Betuloni, Ginbende, Ginyal Amalo, Dala Kao Bedo Kamano, one jogging Shai Kamano, one to Jachia. Erukamano, Joina Shai, Malo Mundo, Mos Welo, Mobile Dada. Nyasai ber. Sechete. Ani luongani Charles Odhiambalaka. Wale mogijaduong. Kendo kao migao e kanisa maduong kaka jakom. Omiyo nyaka nalo bang'e. Mar ariyo an GK. Filatom Kikuluor. Guo sirikal nika. Erukamano. Good. Nitie kwaro manitie. Imago unadhigo katieko. Kwaro nitie. Jaduong' kaw thuolo mondo imos welo e pacho. Yeso paki. Amen. Wafwaye ni Nyasaye kamae. Chunyo gone Nyasaye erokamano moloyo to nodiochiengni e yor chiwo welo e dalani machalo kamae. Chunyo dendo Nyasaye kendo amor kuom mano. Adawach ni arwakou e kinde oganda mantiere ka. An kwaro mana kaka osewache no. Gi nyinga an David Okinyi mowar kendo mopong' kod teko ni Nyasaye entie e jogo mong'eye. Nyasaye ogwedhi. Thank you so much. Coensi mamarwa. Wamosre ne ureya monokwe. Wamosre ne ureya monokwe. Yena uru mokwongo kabisa. Akwonga keti e itu ni nyasi ma wantiere. En nyasi monego bed ni waneno lak ng'ato ka ng'ato. To mama wa muno dhowa ka joma nie side machielo cha ang'o matimore? Un surprised. Udhi bedo surprised mang'eny. Agombo ahinya winjo ka sama MC otuomo kar kayuochwa magibiro gibede wang' taya ka to uneno ka mor obedo magino bedo mabet live matin donge. Koro kama obuogo to wadwa ne watim kamacha mondo wachak wabuogo wi koni kaeto gini bedo kako bedo cha o kamano dongi nido iro koso kidhi koda singonu ni ka wayiere kaka neno ka wasiyiere ni nikech kaka wawuotho be ok wawuotho jok moko ma podi penjo wan to wan jok moko ma kogine to ok be wadhi na maber. Allow me say that we have got different groups of people.
which must force us to use different languages. Just like my in-law has done and my co-MC, we'll also use 3 languages, almost in the equal ratio. But because I come from the other end of the county, that is Homa Bay County, I'll ensure that 70% of my speech will be in Kiswahili. Akupa mene wachino. I also want to take this opportunity to thank the family for giving us this kind of reception. This is just but the beginning. Bigger ones are coming, and as I see things around, I hope all shall be well. Koro ka yuechwa kama untiere manyula reka ka umiyo wage wang moro manyalo miyo waneno nikech koni mudho kocha bet neno matin. Koro ng'iyo wage wang moro ma wanyalo neno to watimore nade. Nyalo kendo nyalo miyo wabuonjo kamano jodalawa. Now, just like my co-MC has done it, we have got different groups of people. We've got sisters to the guest of honor. We've got brothers to the guest of honor. We've got colleagues to the guest of honor. Then we also have friends. Just like my co-MC has done, we also have church members represented well in almost equal ratio. Can you clap just for that? Now, I'll also start the introduction, just like I've mentioned, with friends, with colleagues, with brothers, then we have sisters to the guest of honor. So I'll start with friends of our guest of honor. Friends to our guest of honor. I think you can assist us with the other mic so that we can go very fast. Nyinga iluonga ni Fidel Otieno, awuok e gwenge mag Homa Bay. To aneno mondo akel osiepna kendo mawadwa e gweng' mar Dhiwa kae. To wach machielo manyalo bedo godo, ageni ang' nebed maber, modong' ang' netimre mbele. But ago erokamano. Itimre maber. Amoso duto nokwe. Gi nyinga iluonga ni Tony Ouma Nyaranda. Awuondo Homa Bay, kamoro ne Ruga. Akiepo gi Jopsik County. Koro kaka uneno ni an gi minwa lakini nyaka chop chik wuonwa. Wuonwa nonyuomo mon 4. Koro aneno dhako mar 2 ka. Yienwa yien ka Nyasaye oloso. To aduogo atim gima madwa romo kata moingo ma osiepna notimo ka. Mano ano post. Nyalodia. An kama wuoke owachoga ni tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Aniluonga ni Polycarp Ochieng' Okello, an jagem Kambare. Uluongowa ni Joloka, mano in Siaya County. Kawuono akelo osiepa miluongo ni Walter Nyombo. Okay, I was not supposed to repeat that one. I'm sorry. Now, if I can say something slow or something small about my friend Walter and my friend Diana. These are 2 people. I came all the way from Kakamega. I work in Kakamega. Walter, we met with Walter in the university. That's Masinde Muliro. And Diana. It's so fortunate that some of us are here. Wenye tulikuwa nao was same department. But I came to know them well by the time I was the patron of Christian Union at Masinde Muliro. By that time, Walter was a member of Christian Union,
and Diana was also a member of Christian Union. What else can it be if the two friends were strictly as in you meet them in a union that is godly? So I'm so happy to be here. It's quite unfortunate that I'm not in a position to fulfill my grandfather's wish because he had 3 wives. My dad had 1, so I don't want to bypass my dad. So for today, you'll excuse me, but if you insist, the reality is, if you insist, the people of Ndewa, I just have to obey your command. Thank you so much. We will insist because we have many of them. Habari kushinda. Mimi ndio Kiswahili. Kiswahili kiende. Naitwa Samuel Omari kutoka Rwanda. Orta ni rafiki yangu. Tumefurahia leo nimsindikize katika hii mji wa Ndewa. Kwa machache nimefurahia kujumuika na nyinyi. Asanteni sana. Amen. Amoso ni Yesu pake. Aligi akene ayidui gimoro ni tijamba dwani nena. Adoko ngamoya dulo. Ginyinga CPA Ojwang Brian Otieno. Walter ngamusiepo na wangere kode chon kapod watendo. Wasomo kode secondary. Wabedo wadongo pod wan osiepe. Koro momiyo kano nyisa ni odhi kamoro nyaka nakowe. Koro gisani kama antie ni an pok aketho lweta. Maka nitie ng'ama ong'eyo to lakini abe wang'a oseneno kamoro ka. Koro ang' uyie na yieya seche mabiro mbele kanyo. Kok kamano agoyonu kamano. Oimore uru. An iluonga ni Wilson Otieno. An osiep Walter. Ero kamano. Cyber Sechete. Amen. An iluonga ni Vincent Otieno. Ambe an osiep mana kaka jogo osewacheno. Anto an gi korka kora. Anto an gi dhako. Gi nyithindo 2 manyiri. Koro nyiso chuth. God is good. An iluonga ni Seth Bwana Amol. Ajakano. Ajaero. Kekora kama chungene aringa golo magizora manyo moro Cyber Sechete. An gi nyinga iluonga ni Tonington Juma Atinga. Aja lego nyajuok. To Walter en osiepna, was a colleague at Masidere Muliro University. So we grew to be more than friends. Koro kana winjo ni wuoth ma ng'ongo kama nitie to ne nyaka tienda chopi. Ero kamano. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. I can see I'm alone here. I'm Samuel Moshiri wa Kariuki. Friends to Walter. Yes, we've been friends for a while and I'm glad to be here. Thank you very much. Thank you. Erokamano. Ginyinga iluonga ni Billy Rogers Odhiambo. Ana awuok Kasipul. Kamoro iluongo ni Kuyo Kotieno. Walter en osiepna. Kane onyisa ni en gi wach machalo kama. Ambe nawacho ni kuno nyaka bedi nikech ambe mara biro mbele ka. Koro kuno taonge kumo wacho cha. Erokamano. Oimore uru. An nyinga John Omondi, aja Kasipul Moyugis. Walter osiepna, wasomo kode high school. Kano ogwela chak mar juma, to ne ok apingo.
okanyombo otibano tek dwaro ng'ama bane bedo sange Walter be ok gima rach. Oimore uru te. An gi nyinga luonga ni Clinton Omotieno, aja Kasipul. An manyalo wacho jowagi awinjo mwawuotho gi osewuoyo mang'eny kendo gin gi dwaro gi te. Koro adang' nabed abimore mos, Nyasaye ang'e ni kuma dhi keta. Jioni. Kwa heshima za baba nyumbani, kwa majina naitwa Kelvin Ochieng. Mimi ni colleague wa The Guest of Honor. Asanteni. Habari ya jioni. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Robert Wigara. Nyumbani ni Kisii. Mimi ni jirani yenu hapa Kisii. Walter is a friend and a colleague. Mahali anafanya tuko na yeye huko. Sasa tumeshukuru sana kwa kutukaribisha huku Ndhiwa. Nafikiri Mungu atatenda ili ombi ambalo lilikuwa limeombwa leo na kesho Mungu atatenda. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Patrick kutoka Mwatate, Taita Taveta. Mimi ni rafiki na colleague wa Guest of Honor. Tulisema hatujui Guest of Honor nani. Tumetembea vizuri na asante kwa kutukaribisha. Diana, karibu kwa familia. Nakukaribisha. Naye sijatembea peke yangu, kwa wale wanatafuta niko na wangu, ninaomba tu ataje jina peke yake. Habari zenu? Naitwa Daphne Mora kutoka Kisii. Asante. Asante sana. Utatuambia kama yeye pia anaweza tafutwa, kwa sababu nimesikia wengine wako solo hapa pia. Kama anaweza tafutwa ni sawa. Tutaona venye tunafanya hiyo ingine. God is good and all the time. Anilunga ni TJ Misinga. Walter is a brother from another mother. Wabiruka mondo wa bed jonen na nyasi madungni. Jondewa urwakowa. Microphone. Microphone ok ler. Duodi ler. Nyasaye mar gwedho. Amen. Cyber. Seche te. Seche te. Nyinga iluongo ni Tom Mundi, aja Kasipul, mwakelo wuoth no Mera. Erokamano. Nyasaye ber. Seche te. An gi nyinga Tobias Okoth, aja Kasipul. Ma wadwa makelo wuothni. Wan Nyasaye gwedho gi mago. Mono miwuoro eire mo mar Yesu nitie ng'wono miwuoro e msalaba mar Yesu. Nyasaye ber seche te. Iluonga ni Onuko Wilson, awuod Kasipul ma Omera, kendo osiepna. Somo be wasomo kode e mbalariany. Ne wasomo e mbalariany ji mang'eny ka. Matwaro ni ne wan go jago picha cha, mano ja degree. Ne wasomo go. Ne wachako wasomo kod Polycarp ka. Ne wasomo kod owadwa ni. Koro naneno kung'iya sama ne wadonjo kano paro ni samoro an e Guest of Honor. Adwa declare ni ok an Guest of Honor. Dong' alero kanyo. Alero malong'o.
gima dawach mang'eny sani onge, Nyasaye otimonwa ng'wono mwachopo karuka. Kaka owadwa nowacho, norwakowa maber kendo obudhowa maber kendo awinjo weche mowacho gin weche maber. MC be namor go sama nochako wuoyo ka to awinjo kochiwo oda ni ka yuochwa gi ok bede kama ka yuoch gi neno gi taneno ka gimbe gitimo kamano ber koso rach. Koro gima ng'eni dhire owetewa mamoko gi nosom mana adek, tariyo moko to no create emphasis moko nobedo ni gin school to gin school ahinya. Koro jowagi osewacho masinguche usewinjo mantie maber usewinjo. An bende kong'iyo lweta ka uneno pete lweta ka kama nisema ndio obedo na malit kosiepna ni wacho ni userwakowa. Userwakwa dalani jokama ji adi moserwake. Anto nyaka sani pok wabilo chai mane wamadho pok orwakwa. Mar ariyo, ok I expect ni ka obed very dull kama. Mano is not my expectation. Iluonga ni Nathaniel. Atigi dhok machielo mondo osiepe wawinji. My name is Nathaniel Odongo. Walter is more than a friend. We met at the university. He was ahead of me. So, Sanya ahead of him. He has one wife, I have two. Mana kamu nyalo pimo koda. Kako nena rom ni angi monadi. Kita chiel ni aluo, wan go nyithindo ariyo. Iluongo ni Jane Nyalego. Machielo iluongo ni Purity, en mloya. En gi nyathi achiel. Joka mado ngapek. Osiepa ni chogo mbaka ni months moko chien kacha. Noyudo ka ne pinje mag Angola. To nanyise ni kaluar Kenya ni tabro biro mondo achop wuodhni. Gimomiyo achopo wuodhni ne pok anyise to we anyisu. Chieng' manadonjo e college Masinde Muliro noyudo ka ne jatelo. Koro nyisa ni Nathaniel kom madwa wuoke ni ine manyaka donje. He gave me a promise to mane gima notimo madonjo. Valin's there was a witness, Sammy is here, Polycarp is there. They witnessed ka gima nosiepwa o promisa notimore. Jomoko dong e siasa wani promise jini ina adhi mi bedo gavana. Dongo no neno kaka jagine cha no promise babaka. To giko dong no kao palo miyo ngama chielo. Another thing madwana nyisu, an ne an class representative mar Diana wasomo no ja klasa. Min Diana kaponi ni ka, you raised a wonderful lady. Mao gima wacho nikech kora dwa please. To ma wacho from my heart. Diana ne nyakuma muol. Nyako mokiny ng'ato. Eno buonjo mos. Ane mandonge ni ani yuore. Kawane college kucho. Koro buonjo koda mos. Eno onge wach gi ng'ato. Koro we really appreciate that. Okada wuoyo mang'eny. Jokama chunywa ohero u. Emomiyo wan ka. An wuod karachuonyo. Kamoro ni Kital ni nitie but Kindu Bei ka. Koro kanye maae. Ndhiwa ka to onge wat na mantie. Onge waya motedo ndhiwa. To ndhiwa ka an mana gosiepe. Siepe na wakoni ei Kabuoch ka. Koro gi Apopo also is our friend. Ne waromo go university. Koro mago e joma ng'eyo ndhiwa ka. To chunya ero. To bada lach jokama. Ariyo ma wacho cha okadwa na gigi kanyo. Ariyo katema sechope gi sani to pod adhi mbele. Koro ka Nyasaye uwe chuny ng'ato ka kata ka kete namba 3 nitie rach. Mon barito. Arito mon seriously. Mon abeyo
dendgi ler. Koro dong ka Nyasaye otimo kaka odwaro to nyinge mwayudo duong'. Koro dawe biro ka ng'ama nowacho wechegi. Ero kamano. Uling' ahinya jokama. Mosauru kama. Nyinga laki ma kata giminyiero onge timni. Gi nyinga iluonga ni Job Oriwo, awuod Kasepul, an owade gi ng'ama wakelo kan. Opak Yesu. Opak Yesu uru. Wago erokamano ahinya nyaka kama osegike sani ni mar Nyasaye gwedh wechene. My name is Oriwo James Pond. I also come from Kasipul. The one whom we brought here is my brother and a friend, and more than a friend. I want to really appreciate you for raising such a wonderful lady, just like those who have spoken before us have said. And we will also take good care of her. That we promise you. So may God bless you. Wale ambao wako na macho, mnaweza angalia mkono yangu. Masoli dutu na Yesu pake. Ginyinge longa ni Jesaya, odhiambo molo. Ejakuka. Kijana mwakelo wuothani. Enomera. Ma ene molowa. Adwago ne jondewa erokamano. Nikech ne gimiyowa nyathi manyako. Anyaka Dayana nyon dala pok aneno po Dayana moro amora nochwanyore. En ng'ama muol, nyare monyiero mathin, ondoso to ng'ado. Koro kane nitie richone moro dawacho, lakini pok aneno. En yor achiel, ok ang'eyo, be ok apar ka ochwanyo mera madimiye mene moro. Lakini anto kama chunge ne atangirora. Janga mutegno. An gi nyithindo abiriyo kama chunge ka. Gimona di. Ok dago mona med moro. Awacho kamano nikech familia mowuoke dawach ne wanjudu emomiyo an nakikora achoro lweta. Koro mawacho matin go jothurwa modong' sama okinwa medi. Nyasaye mondo umna kuom ng'wono mare nying Yesu Kristo. Yesu asifiwe. Mosa kamanya lichia. Seche moko kowacho wa Nyasaye. Seche moko gi nyasi ma seche moko wantie. Seche moko nyalo chacho ng'ato kamano. But you know what I'm watching me, I'm Pastor Kisulu. I'm serving with the Kenya Churches of Christ in Homa Bay Diocese. I want to say that I'm much humble to be here tonight because of my good friend Walter. Allow me to thank the church, the presiding church, Matayowa, Kendo Matayowa Yomowinjore, Nyasaye mondo mi ogwedh kanisa. When I was coming here, I was asking, is there a church that is organizing this program, or it is just a family? But for now, I'm happy because I've seen elders and my dear pastor. Sometimes I've known him for some time. May God bless you so much. So good way. I'm just here. Walter, brother Felix, Ginusipe now, and now when you catch a doom, watch more of my take. And then now you dry a chandru. I watch only to I don't get kanisa, because I be what.
but nakwa Nyasaye ng'uono kaka jaduong' nokwayo ni mondo mi Nyasaye ong'uonwa mondo mi wanyis Walter kaachiel kod Diana ni waherogi kendo walemonegi. So erokamano ahinya kuom bedo ka master of ceremony. Nyasaye mondo mi ogwedhwa kawan kaeni. I've heard my good brothers talking, speaking. Nitiere wach moro momiyo an bende nitie gima wang' aneno momiyo nabiro kaeni. Seche mane nyasi ni nitiere gimoro mandiko moro wach e buk mar Ngeche 24 matindo 3. Mane e wach man bende kabedo ka to an bende chuny otimre nade neno owacho machiegni ni by wisdom a house is built. An bende aneno ni by wisdom Walter kaachiel kod Diana mondo mi giger dala maber. And number 2 it says ni owacho kama kodhi e pat gimare, and through understanding it is established. So an bende aneno ni mondo mi when they come together as a family, let this family be fully established. So this is why I'm here, and that is why I will be spending time with them here. Nyaka kinyasini room mondo mi kawawuoka to wawach gima chalo kamano. Korwa kocha in the Church of Christ we talk about one husband and one. That is what we teach. And then the 7th day are here. So by being here, Diana and Walter, let us talk of one husband and one. And I'm sorry for your mouth. I am praying for Diana and Walter to be a good example to this wonderful team. Otherwise, may God bless you. 2. Iluonga ni Sam Raba. Sam en Samuel Raba. Amor nikech kuom joma wuoyo ayudora kuom atamalo 5 mar joma nyinggi yudore e muma. Jomodong' gin joma Felix, Yatoni, Yanawa. So, Anuko. So, abedo kuom the 5% manyingi yudore e muma. Iluonga ni Samuel. Ajaka Sepol, the guest of honor is my brother, my longtime friend, my schoolmate Ben, college mate Ben, and kawuono Nyasaye olosowa mondo wabed ka. Weche ma ji wacho mang'eny ka maka mag pinyni, amba siko ka kulora mondo ayud e dhood ng'uono mamalo ni mondo ayudra. Koro mamoko go be kapo no oriyowa e piny ka nayudo moro, amedo tok nyaka e Pegunga cha. To be bera mago mag piny, wabro tieko gi e piny ka. Koro katieko, so ago erokamano ne jodala. We are happy. We are happy. Wachrueko chao kadoge. We are very happy. Wadwa chunya gombo ni mondo biane mondo introduce yourself kaito weche modong' wadhi kwanyo gi kar kanyo. Ineno ka embo ng'amo tegno. Ok wawuotho marach. Erokamano. Moso chokruok ni oyawore. Oyawore kendo. Oyawore nyadidek. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Felix Orwa Omolo. Ajaka rachuonyo kakdhimu. Modak Lambwe. Amor kaneno joma chalo Franco Usoka. An awuok Oganda. An ok umbita Kasgunga mabende madonge. Koro ahero luongora ni aja pinje 3. Aja Karachuonyo, Kakdhimu, Gogo kanyo, aja Lambwe, kiyuda mbita to kendo koro achalo jambita. Ne min Diana kod wuod Diana gi luor makende, nyaka sani waduoko erokamano kuom gima waseneno.
to kod jodala kate. Awinjo kaka tim mawuotho godo wuoyo, nitie joma dwaro, nitiere joma oseyuto, nitiere joma nego to pod nigi rem, to gudu marwako kawuono, ing'eni nitiere responsibilities moko minyalo miyi ma kata ni jamibadhi to chuni nyaka iwach adier. An gimon ariyo, achiel wan go ka, to ka winjo kowacho ni an ka, kiano oseneno jamdhigo moro. Madam chung'ane malo. Ole, en gi teko mang'eny, onego kata mesa yiengni. Madam Emma Manya Suba, en jaoda mar ariyo. Ne ok dala no nyal dong kende, mikayo dong karito dala. An wuon beda. Erokamano kuom chopo. An wuon nyithinda 6. Apani ng'ama karibia en manomera machielo cha. Awinjo kaka ichako wach, to nowach ni nitiere osiepe, nitiere colleagues, to nitiere owete. Aparo ni kaka ng'eyora, arwako gute gote. Atiyo gi ng'ama wakelo wuoth, to kapok achopo kanyo, wayangra okano, an ema wuoyo mogik, lakini okan wuon wuoth. An jawach e lo wuon wuoth. Koro toka onge ng'ama ok bi wuoyo. Donge joma nigi wengegi to koro neno. Atiyo gi Walter office achiel. Walter ok en osiepna kenda. En osiep oda. An bende en osiep ode. Magi colleagues na watiyo kodgi. Awinjo kaka wachako to Jarusinga mabende pastor owacho ni gibiro winjo gimokelo waka. Wabiro kae weche ariyo. Mumo wacho ni gin ariyo, chutho to gin adi? Adek. Magi gik weche adek mokelo achiel, ne wabiro mondo wang'e kuma Diana ae. Mano dala gi Diana doge. Mar ariyo, wabiro mondo wakaw Diana, Lady Diana, officially. Nekech kuom higni ma gisebedo ka ok oriere ahinya. But koro wabiro mondo wang'is jodala gi Diana, kaluwore gi kit luo kod timbegi. Kata kaluwore gi kitwa gi timbewa, kik agolra. Wabiro mondo wakawe officially. Matok wuok ka kiny, ka Nyasaye ochwalowa mwaneno kiny, to kuneno koduogo, tupenje ni tiduogo mar ndaladi. Koro kunene koduogo to, jaduong' kik oling' aling'a noduogo limbe. Nyaka kodonjo to kuongo jaso form noduogo mar ndaladi. Mar adek, gimokelo waka en ng'eruok. Uwinjo ka tim ka ntiere jok man nono, mashemeji nika. Gima da kwayo en ni ne tim mawuotho godo, wamiuru joma ni nono priority. Wamiuru joma ni nono priority, lakini nekech wawuoyo wate, donge gimomori teme nyiewe chiro. Koro papo yao, anto nekech kora wuotho gi chogo ka, aparo ni dayangora de an kenda, but kawuono onyalo ketho weche. Koro kuom otieno wa kawuono, ang' ne weya. Koso kamano. Erouru kamano, mad Nyasaye gwedhwa waduto, ka wadhi mbele gi nyasi. To un to nyaka ubed so jovial, nikech your expectation is a plus. So people who are expected to be jovial, gin jokoni, ok koni. Koro koni to kuyo nyaka bede. Koro kuma moro nego bede en koni.
Yena bareo ni joka jokoni. Oko chiwo kwayo gi. Kose? Okjako chiwo kwayo. Koro jimo chiwo kwayo mabonjo ting'iyo ka bende nitie moro kata malembe moro mwonyore iye matin. Kama oyud ka giketo kwayo to lembgi mwonyore. Watu nyako mwami to lembe mwonyore aneurwa. As mano akale. Wach ma wadwa penjo to mju kutele wi gari. Kendo wacho gimokelo ka. To kamoro tang no ler. Adi mitulang no ler yani. Kao. Akeli buyo na mariocha. Timo nani? Timamo? Kanyang no ler. Wan di ana dukni maik. E kara kao kanyo. Ang mituge go. O yeno kubijire nwa. Ogo bindi kao no. To fando kanyo to wapinyo maber. E kara kao kanyo. Ang ne bedi gi penjo moko mathoth e iye kaniti. Otherwise, owinjo kwayo. Jauti bok golero. Kwayo to wawinjo. Gimane ni time out modi bedo ka mar break. To kan bero ne room, munge gima timore tok second break ka bili tomo lunch. Kan ket ga lessons moko ma serious, mangi yok nende. Chal gi lesson mikelo mokwongo saa 8 to ka nyithindo wa lunch. Kan nitie lessons moko ma serious. Kanye mo chomo e thuolo manitie ne. Koro jodongo welo tero keto kwayo. Kapok wapenjo gito giketo. Weche adek madongo magiwacho. Ogodugu sani kwayo uketo. Wadhi chubuchwa. Kabe waiye kata wadagi. To terms and conditions magi iwa gidagi yang ni bedi. To wawinjo ka wacho che moko to yaneno uneno gi miande unge ukacha wagunu ero kamano nikech waneno ka ageni mage okudogo donge ero kamano onge madhi dok kuom magi koro wagunu ero kamano chamiyo kaka joka Sipulu beda winjo ka weru kamano koro phase 1 te aneno mok dogi chela ria deka ngwena bicha uchela bila bor mok dogi koro miluoye ma nuwachi muluewi mochung maneno gi mano jodongo wang ne wachi kasano ne gigi kama kamano kosokoe mago ng'ato ka un gi kode kamano to koro ber wadhi e thuolo moro matin mar short entertainment ka wadhi for gimachielo cha to ka ang warisiu to jodongo will respond e kwayo magiketo. Mamla,
Finish him.
Keep